Nyakorom gajwang dakika na paga uchiel tok sa chiel marokinyi kamoro moro mintiere machiegni e chenro mano marupiny. Okiny makawuono twak mabende wantiere gode chenro marupiny. Otendre gi kaka onyalo kedo gi tuo mano mar kansa mar nyodo. Ginero mongere gi dhongere kaka cervical cancer. Wang'ini dwe mokwongo higa ka higa Nyakorom gajwang piny ngima jahingo odiochieng' kata mana dwe mikedo kod kansa mano mar nyodo. Naneno thor wach mano ma higa ne gi dhongere en learn, prevent and screen. Mano nyiso ni puonjri kata ibed gi ng'eyo bende kaka inyalo kedo bende gi tuo mar kansa kanyakla kod pima. Ginore ma bende dhi bedo kwa lose okinyi makawuono. Mana ka pile pono nitiere gi ote mora mora. Yoronwa ote makamago le magwa magote en 3-6-000. Mbui mar Facebook, YouTube kanyakla kod mano mar X aneno ka wan achiel kachiel. Inyalo ketonwa ote kanyo. Wanene kaka wanyalo kedo gi tuo nero mar kansa. Jogo kuma bende nitiere gi tuo mar kansa mar nyodo. Bende ma e kinde ma bende nyalo oro ote nitiere ka gijalonye e rito jotuo mar kansa kata clinical oncologist gi dhongere. Nyinge Carolyne Apondi. Harwaki ni machiegni. Erokamano. Erokamano ahinya. Mano Carolyne Apondi Nyakorom gajwang jalony e rito jotuo mantiere kod kansa. Kopogore gi mano bende antiere gi Rose Adero ma bende ne en jatuo mano mar kansa mar nyodo. En bende biro bedo konyiso wa sigande kaka nokedo gi kansa mano mar nyodo. Rose bende roki ni machiegni. Erokamano. Erokamano ahinya. Okiny makawuono en jipo makare Nyakorom gajwang gi puonjruok makare ma bende obiro bedo kwa yudo kaluwore gi kansa mano mar nyodo ma bende jathoro makomina. Chakodi Rose Adero kaka jalnero ma bende osebedo gi tuo mar kansa. Akinyalo mana leronwa sigandi matina. Okay. Kaka ifulo nyinga ni Rose Adero noyuda gi tuono higa mar 2015 kama natie at least higa ka higa ni timonwa test mar kansa. To koro mo 2015 oyuda kan gi kansa to odhio timna biopsy, test ma biopsy. To nyiso ni antiere gi stage 1B and then from there no na bedo unyisa ni mondo achak treatment. Mano timna operation, otimna radiotherapy to gi black therapy. To ikinde be mana dhi nyime gi thieth jaoda be nosebedo ga gi chandruok mar kore kuom higni mang'eny. Kanodhi osiptal inyise ni pneumonia. Koro kanobedo worse tanyise ni odhi otimne CT scan. Notimne CT scan to yude ni entiere gi lung cancer stage 4. Koro nochuna we thiethna mondo achak mar jaduong'. To kuom hawi marach na wita higa ma 2018. To jani mar kansa nokobedo mayot koda nikech stigma. Ji nowuoyo mang'eny kaka an mana tuo and then jaoda ji nowacho gik mang'eny ma nadonje depression. Mano chopo kata kama na dwaro kawo ngimana. Nikech adiera ambe naneno ni adieri nyalo bedo ni en kuom mekasiwa ni wacho ni wan ni giwacho ni wan tumekasiwa. Koro ambe naneno ni to bet nade nikech ndalo machien go kansa nok ng'eny kaka sani and then ne onge puonj mang'eny kaka sani. But agone Nyasaye erokamano nanyalo meet gi survivors mana chako wuoth manyien to osekonya ma omiya teko mana dok e thieth mana bedo cancer free higa mar 2019. To omiyo be ayawo support group mara awuotho gi jotuo kansa wawuoyo wanyiso kaka wapuonjo ji bende kaka onego bed ni gidhie hali at least dichiel higa idhi otim bedo kilero no mathoth ahinya nyaka luwore kod support group kata group ma bende iketo kanyo tenge ma bende upuonjoru godo mano mar kaka inyalo ked gi kansa. Mano en kapwa kelo jalony Rose. Lakini nitiere gi ranyisi moro amora ginero ma bende samoro notiri mar mondo mitim pim. Mana kaka ne sewacho ni timo pim mar biopsy. Okay, anto mara ne onge ranyisi moro amora. Kaka na awacho ni kama natie higa ka higa nikelonwa pim mar kansa. Koro mara ne onge ranyisi. Omiyo gima da anyalo wacho kik irit ranyisi nikech maybe kirito ranyisi nyalo bet ni en stage mok ber. Koro wanyiso ji ni tem idhiyo
opimi kata dichiel e higa. Aparo ni mano jip makare momiyo ni kora kelo jalonya e rito jotuo mar kansa Carolyne. Nyalo mana nyiso nyakorom ge jwang' okwongo mundi nang'o miyo ni piny ngima jahingo odiochieng' maket kata mana wach ni dwe maket kod mai dwe mokwongo mano kedo gi tuo mar kansa mar nyodo. Koro e piny ngima waketo dwe mar achiel obed cervical cancer awareness month nikech iyudo e dweno koro eka wanyalo kawo jolony mopogore opogore e wach tuoni gi organizations mopogore opogore gibiro kanyakla to giriwo paro to wawuotho be gi jotuo madhi e thieth. Koro wakonyogi to watimo sensitization to bende wapuonjo ji kaka tuoni landore, kaka obiro gokang' monego wakaw mondo mi kik ji bed kan gi tuo to gikia. To be wakaw thuoloni mondo mi wapuonj ji mondo kik girit ranyisi obedie koro ka wanyalo yudo tuoni kapod chon. Aparo ni mano ni kare nikech kata mana kwang'iyo thor wach ma higani mano theme mano ma higani 2024 mano mar kedo gi kansa mar nyodo nasocho kanyo gi dho ngere en ni learn, prevent and screen. Nang'o miyo ni it's important kata mana ber mane ma bende biro gi puonjruok kata mana bedo gi ng'eyo kaluwore gi kansa mar nyodo bende kaka inyalo ked godo gi pima. Wachako na gi pima. Koro kwachako gi pim ber mondo ka ng'ato odhi opime chon. Tuoni dwaro ni oyude chon nikech koyude chon to onyalo bedo tuo mathiedhore. Asto gima wadwaro mondo obedi wadwa ni tuoni wayud kapok ochako bedo gi ranyisi mora. Yani the aim en kaka wawacho watemo prevent. Kanyalore kata wadwaro ni mondo obed eradicated kabisa. Nikech kaka mar kansa mar tuo nyodo ni iyudo ni nitie vaccine mabe inyalo miji chon koro mondo ogeng' tuoni. Koro wadwa ni tuoni orum kabisa mano mantiere by 2030 kanyalore. To be kanyalore kuom jok manigi ranyisi wadwa ni wayud gi chon kata mapod onge ranyisi wayude chon mondo omi wathiedh tuoni chon nikech be ka wathiedhe to o reduce burden mar thieth. Kapok wadonjo e weche mag ranyisi nikech koro ranyisi koro nenore ni ng'ato koro nitiere godo koro kedo kode. Iwacho ni nitiere kaka inyalo geng'e gi vaccines. Dibed ni lose kotenore kod vaccines mar HPV koso gin mage? Vaccines mantiere gin vaccine mar HPV mantiere to be advocate kabisa mondo omi nyithindo manyiri mantiere age between machakre higni 10 nyaka 14 kapok ochopo 15. Koro kwa miyo gi vaccine otiyudo prevent gi mondo mi kik giyud tuoni mondo bed eradicated kabisa. To keng gima miyo wacho ni kapok ochopo higni 15 nikech kana timo nonro mano mar tuo mar kansa mar nyodo ber kimiyo rowere mantiere higa 11 nyaka 12. Nang'o ni rowere mosekadho higni 12 kadhi mbele acho ni 13 kadhi mbele ok ber kimiyo vaccine mano mar HPV. Pardon? Apenjo nikech wacho ni ber kimiyo rowere mantiere kinde higa 11 nyaka 12. Ng'ato nyalo penjo samoro nitiere rawera mang'iewa miyo kata mana wuoro mang'iewa kinyi makawuono. Nang'o ni rowere ma wacho ni osekadho higni 13 kadhi malo kata mana kaka ni wacho ni 15 kama kamano ok nego bed ni miyo vaccine mar HPV nikech waneno ni wamiyo jok mapok obedo sexually active. Koro mane gimomiyo focus wantiere jok mapok obedo sexually active mondo mi wa prevent tuoni kik giyude ka gisechako riwore. Lakini kantiere jok mapok ochako mosechako wach riwruok to kapo ni gin negative be ginyalo yudo lakini sana focus wantiere jok mantiere higni 14 nyaka chakre higni 10 nyaka 14. Erokamano nyaka Carolyne. Ang'eni kwa dhi nyime gi twak ma kama ibiro bedo kinyiso ni HPV vaccine ibiro kimiyo nyiri gi chuo koso en mana mar nyiri kende to nang'o meni kapo nono ni miye nyiri gi chuo nang'o meni chuo bende ber kimiyo vaccine mano mar HPV. Kaduoki twak Adero kaka jalno ma bende osebedo ka kedo gi tuo mar kansa ma bende wacho ni cancer free higa mar 2019. Nocho ni nidhi pima na onge ranyisi mora. Ang'eni samoro ng'ato koyudo kod tuo mar kansa obed kansa mora nyaka buok bede. Akeni wuodhi nochako nade from day one nikech ang'eno kiny makawuono samoro nitiere jok mang'iewa ma samoro sigande chal kamari. Mwanzo yudo mana hiyo test result ni in gi kansa. Nyisi ni in gi kansa no.
you word cancer is not easy. Mondo mi ikawe. Ne tek na kendo chunya no dang'ni. Kaluwore gi kaka na awinje ji mang'eny ne wachoga ni koyudi gi kansa titho. Koro mi wuodhno ne tek na mano chopo kama an wacho ni ok adwa thieth. But agone Nyasaye erokamano, oncologist manayudo ne en ng'ama ne ber. No fatilia. Ko wacho ni idhiyo to ok idhi to biro go simu. Mano puonja madier no chopo kama na yie thieth. Being bende mara no yudre kapod en early stage 1B, no nyisa ni ma inyalo thiedhi marum. But okoyot kata ne family, kata ne nyithindo. Mondo mi nyis kata nyithindi an nokawa ndalo mang'eny. Manyaka mana operation kana nyiso nyithindo ni an kama. Okoyot. Mokwongo in wuon wi kuot. Ok idwa mondo iwachi ni intiere gi cancer. Especially as for now, support group mango, ji mang'eny mayudo, gin joma nitie gi cervical cancer. Sana joma miyo, wan tiere gi gine. Okay, symptom ma cervical cancer ng'eyo, ding na wuotho kodgi, to kenda ng'eyo kaka gitimo ji. Sana en ga discharge, to gi okober. Seche mowuok ok en gi tik maber. Miyo mine bandre, ok wabed thuolo. Mondo mi wawach ni mai gima itima. To bende miyo chuowa ringowa. Nikech seche makoro isebedo ka igolo discharge moko berno. Mine bandre. Iyudo mine mang'eny ibet go kata higa achiel. Kapok ibedo thuolo miwacho. Koro okoyot. Chuno ni kawayudo ka ng'ato nigi tuo bilano. Kata kawa advice ng'ato ni dhi mondo timni screening to yudi gi tuo. Chuno ni nyaka wamak lwete, wawuoth kode, mwa make sure ni ochako thieth. Nikech kata kobedo ni isechako neno symptoms go, kiluwo thieth malong'o, tithiedhi ma kansa change. Erokamano ahinya. To bende kwang'iyo kaka na thor wach ma higa ni bende jiwo oganda mar mondo mi wawuogo kaka inyanya kaka joma mine nikech cervical cancer kata na kansa mar nyodo ten mar mine. Nikech in iwacho ni in idhi e pim, nidhi e pim mokalo kata. King'iyo kata na higa mar 2015, ok apaka pim nitimo nono kaka kinde makamagi. Kinde makamagi oneno kaka clinics mopogore samoro nyiso ji ni watimo nu pap smear nono. Akiani de advice mane ma dichiw ne ng'at mang'iewa okinyi makawuono Adero. Nikech thoth ji kadhi e pim kata na mar kansa yudo ko develop osedhi nyaka stage mar 3 kata na mar 4. Advice manyalo nyiso nyimine kata mon temi dhi e test. Ang'eyo ni samoro tek, lakini wan kaka support group watemo wamanyo kata mondo mi wayude kama jinya yude free screening. Kaka sani support group na iluonge ni Jidamini Dada. Wapatna gi other groups moko, Mama Lucy Kibaki, gi groups mamoko. Wantiere gi walk on 28th Sunday. To wabo bedo gi free screening kachacha. Koro akwayo mana ng'ama nyalo chopo. Ochopi. Mano buore Nairobi ka? Buore Nairobi ka. Wabo bedo Mama Lucy. Wabo bedo gi walk kanyo. Wabo bedo gi TWAK. Wa encourage ji. Jomo yudi gi kansa be ukwabi weyo gi. Wabiro mako lwetgi. Wabo mako lwetgi niya. Wawuoyo kodi. Kaka support group. Waji support kendwa. But ingeni wuoyo no. En ga healing process. Nikech ambende kana wacho ni na give up na yudo mana survivor jowetewa emano miya mijingo. Ingeni kineno ng'ato adier no yude gi kansa to ochango. To in ng'ato maybe osenyisi ni oseyudi gi kansa idhi tho. Wan gi cases mang'eny bilago. Iyudo ng'ato yude gi kansa inyise ni in idhi tho. But kadhi ma wuoyo kode anyise ni chak thieth ibo chango. Adier, I'm proud ni asekonyo ngima ji mang'eny. Nikech gima nego ji en paro gi wach ni kansa no. Ida thiedhe nade. Ida chako gi kanye. Koro temuru ubi Mama Lucy Kibaki tarik 28 bo bedo free screening kacha. Wabo wan jo mang'eny survivors. Kaachiel gi doctors bo bedo kacha. To pod be kata ka okinyal yudo thuolo mano. Wapango giga. Ok wang'e ni karang'o
bang' mae, but watemo wawuoyo gi doctors mondo otimne ji free screening nikech ji mang'eny thagre, iyudo ionge puonj, ionge kaka didhi otimni iyo pap smear. Koro watemoga at least kata higa wayude kaka watimo ne nyimine free screening. Aparo ni mano jip makara ahinya e kinde thuolo ma bende koro ujiwo joma mine nikech koro ka en jip jomoko bende koro kaka iwacho nitiere ga anxiety gi depression ma bende obiro godo ma bende ang'e ni Rose Adero samoro ka odhi nyime gi chenro ibiro bedo kinyisowa kaka ni kedo gi depression kata mana tuo mar paro mane nitiere godo bang' ka nonyisi ni nitiere kod tuo mar kansa mano mar nyodo. Kanyalo mana penji Carolyne Apondi kaka jalony. Tuo mar kansa ni mano mar nyodo nikech ang'e ni kansa to nitiere gi kuonde mopogore opogore mamako. Kwa ng'i kata mana cervical cancer, ranyisi mage monyalo biro godo? Koro onyalo biro gi ranyisi mopogore opogore. Mokwongo ng'ato nyalo neno ka pi mok kare. Mabe onyalo bedo kata gi odung marach kanya wuok ne gi vaginally. Asto be moro onyalo bedo gi abnormal vaginal bleeding. Koro kaka wan joma mine waneno ga dwe. Koro kapo ni neno remo moro amora ka wuok ni ndalo mok ndalo ni mar dwe, mano nyalo bedo ranyisi mar tuo mar nyodo no. Asto bende samoro nyalo winjo ka piny ibe rami. Ok onego beni rami, onyalo bedo rem mok rum, osiko korami. Koro kineno ranyisi kaka mago ok onego iling, ing'i mondo be wang'i ane ka onyalo bedo tuono. Samoro be onyalo biro gi tok maremo, iwinjo ka onding'i rami, orami to lal, orami to lal. Koro ranyisi machalo ga kamago. Samoro koka jok manigi chuo, kaponi in gi ng'ato, kaponi riwori kode, sami isetieko riwori kode inya neno ka remo wuok, mano ok ber. Ama sami riwori kode, remo nyalo wuok ni, mano bok ber. Mago ranyisi mag tuono. Samoro be inyalo yudo kata kidhi layo, samoro nyalo bedo kata gi rem. Koro mago nyalo bedo ranyisi mag tuono. Nikech kana mna kiwacho moko kuom ranyisi kaka miwacho ni piny ich remo mano cramps, ineno kana mna ka ng'ama miyo dhi kata mna dwe thothne moko bende bonde yege kata mna piny yege ramogi, kiwacho kata mna excessive bleeding. Koro wacho ni ng'ato obed ong'i kaka samoro kodhi dwe kaka odhi gi dwe koso nang'o nikech koro moko kaka iwacho ni piny ich remo, onding mar remo, mago dong gin mana symptoms mamoko ma bende ng'at samoro nyalo wacho nan ka dhi dwe, mage gik matima. Mane gima timore gi oganda mang'eny nikech ng'eny ji waneno ga ni ochalo gima kawaida nikech nitie jok ma adiera ka gidhi e dwe to ka bundi gino ramo gi, yani en kawaida, but nitie samoro mano nyalo bedo lakini nitie moko mok kawaida. Kapo ni neno korami ahinya to kata it maremo no ok berga, dwani idhir jathieth ong'i nikech onyalo bedo kata en tuono kata ok en tuono. Nikech ageni okinyi makawuono chenro makama en mana puonj makare. Koro ka en mana rachar, to wacho ni ma en kaka entie, rachar en rachar, rateng' en rateng'. Nikech wang'eni kaka joma mine bende discharge en gimoro ma kawaida. Ng'ato nyalo wacho ni discharge mane mok en kawaida nikech wacho nitiere moko madung'. Bende ang'e nitiere discharge bende depending on colors. Ma samoro nyalo wacho ni kineno rangi makama to samoro intiere gi achiedh nade. Mana kinyalo golo dok e it joma mine. Nitie discharge moro ma en kawaida, mano obedo en colorless to onge kata aruf mora mora. Lakini nitie nyalo bedo discharge moro ochalo pi to odung'. Samoro nyalo kata bedo discharge ma onyalo bedo en kata yellowish kamae. Koro kineno discharge mawuok to idhi osiptal mondo wang'i ane konyalo bedo tuono. Tekne discharge madung', mok dung' iko sawa. Nitie onyalo bedo kata ni ok dung' lakini to chalo kata kaka pi kamae. Onego idhi osiptal. Nitie moro ma en kawaida mar vaginal, en clear, onge kata nikech ang'eni kwa loso kotende kod discharge be nitiere mago ma bende biro gi UTI, mano urinary tract infection. Ang'eni pogruok makamano samoro ibiro bedo kinyiso anyi. Koro mga jwang' ano ka dakika en 35 tok saa achiel mar okinyi. Ote aneno ka donjo, abiro bedo ka penjo ote mopogore opogore. Aneno ote ma jomoko oro ne Rose kanyakla kod Carolyne. Yiena mar mondo miaka yo matin. Kaduogo gi ote mora mora ma intiere godo kotende kod kansa mano mar nyodo. Kik idhi mabor.
Ladies and gentlemen, a momentous celebration is here. Citizen Digital proudly marks its 2nd anniversary with an incredible milestone. We've made history. Citizen Digital is the first channel to soar past 2 billion views on YouTube. Not just that, we stand tall with the highest number of YouTube subscribers in Kenya. Join us in this phenomenal celebration of achievement, innovation, and incredible support from you, our viewers. Thank you, Kenya, for making Citizen Digital the #1 app for your news, entertainment, and a great deal of engaging content. Puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Muony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe kik giluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo ma jomadongo ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjo wa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjowa gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mopwes. Reggae, ja, Rastafari. Always listen. TWAK gi jothumbe nyakura mago janka mora magintie. People crave is the different. They crave the exotic. Yeni kila thing ni kare. Kama nene edition. Benga kaluka Cha beach nyakura magajuang sukus kamwati memana kama Kitemana ngoma wake Nyinga en Papa Viken Wukich Kichario, Kichadek, Kichangwen, Kichabich Sapar Gidaka paga beach nyaka sapagario Warom Koromga jong machiegni kendo adhi nyime gi TWAK mano kaka nyalo kedo gi kansa mano mar nyodo ka bende wang'eni dwe mokwongo higa ka higa piny ngima jahingo month kata mana dwe mikedo kod tuo mano mar kansa mar nyodo kaka TV mar Ramogi Nyakoromga jwang omiyo wantiere gi puonj makare ma bende pod wamedo chwalo ni ahinya kaluwore kod pima gi geng'o kedo mano gi tuo mar kansa mano mar nyodo. Nasingo na dhi somo moko kuom ote ma bende sebedo kioro kinyakram na ketna ote adek mar mondo mi asom nikech wang'eni wantiere gi weche mathoth ma bende pod wantiere godo ka. Jaki Nyarmudi iwacho ni jok mamine gi ladies odhi screening yearly mai bro geng'o mathoth onge gima giluoro ga kanyo. Haya mano gina iwacho ni joma mino dhi aparo ni mano jip makare. Salfri Ongadi iwacho ni rokamana nyama duong gima mono mine dhi screening en pek mar ngima nikech kidhi osuptal e pim sane to pesa dwarore. Koro miyo mine wa koro ok nyal yudo konyruok. Tamoro ahinya ni hayudo ng'at madichuo ma bende oro ote makamage. To kata kamano Salfri bende ni winjo kanyo ka Roso wacho ni chieng' tarik 28 gibiro bedo gi support group ma bende biro bedo kipimo nono mano Mama Lucy. Evans Castro Tien wacho ni rito puonj
iwacho ni rito puonj kintiere gwenge mag Oyugis pacho. Hero kuma nenya omaka ote gi kanyo. Roska kili kata network makama kineno kata mna ote moko kuom ote mabende donja hinya mago mag joma chuo. Nang meni ber bende joma chuo winjo twak mabende wantiere godo kinyi makawuono kata bed ni kansa mar nyodo mako joma mine kopogore gi joma chuo. Ber mondo joma chuo owinji puonjni mondo gi encourage mon kata nyiminegi odhi otimnegi early screening. Emomiyo koyudi kaka ne osewacho koyudi early stage, good news is sani eri okochuno ni nyaka yangi nyaka gole uterus o nini. Sani nitie kaka ginya freeze, nitie koyude kotin tituoye kanyo ero kosudi kati nyate titwange and then ituoye. Koro sani eri kaka wamedo dhigi kaka wamedo yudo puonj mang'eny thieth mar kansa yot to yot mana koyude early stage. Alafu kansa be oken mana mar joma mine kende, chuo be yude kata koko yud cervical cancer. Koro ng'ata ber ka dhi mondo pime ung'e kaka ngima ne chal. Motelo bende ni nyisowa ni suffer from depression kata ni nitiere gi tuo mar paro bang'e ni kedo godo. Samoro ne joma mine ma samoro kata mana joma chuo madibed ni nitiere kod tuo kansa machielo ne joma mine bende mabende nyalo bedo ni nitiere kod tuo mar kansa. Ang'o mano konyi e kedo gi tuo mar kansa makamagi ahinya e stages mabende niwacho ni nitiere gi paro mathoth? Okay, gima nokonya kaka nawacho mokwongo ne stigma ng'eny sana akia ni awach ni jotuo kansa ka ng'ato oseng'eyo ni in gi kansa ikwedi kila pahali, obede anyuola obede osiepe ok giduto lakini most of them gikwediga. Kaka an koro nochopo kama okadwa wuok oko, aneno ni an burden kuom ji, an burden kuom nyithinda nikech gigi nobiro tedichiel tich orumo dichuo tho. Koro ichuno nyithindo wuoge skul, nyithindo dhi ochak many tij lwedo, amba neno ni koro an burden kae. Koro magi gin gik mamiyo ji bedo gi depression, stigma. Ji obed ong'e gima daher nyiso ji kata daher puonjo ji ong'e ni tuo kansa ithiedho. To seche ma ng'ato yud gi tuo ni wamak lwete mondo wakonye. Konyo ngima ng'ato ber. Nikech most of us wahero ga ni seche ma ng'ato tuo ok idwa konye. Kosetho wadwa ng'iewo sanduge madongo wadwa twang'o lewni dhi iko, mano ok ikony ng'ato. Kony ng'ato ka tuo. An nakonyora mana through mama moro the day mana wacho ni anyalo timo gima rach. Mama moro nobiro monyisa ni nitiere kama inyalo yude thieth nikech nochopo kama onge pesa manyalo dhi go mbele thieth. To kana dhi nokayudo thieth but nayudo survivor mano omako lweta. Yani nenena ni kare nitie ng'ama nyalo dak kata after cancer, nomiya teko to noloko ngimana. Kanye mana chung'e ma chako thieth. Nyasaye nokonya kata ka ne en kidam Nyasaye nokonya mothiedha ma chango. Support group nitiere gi umuhimu mare nikech kaka nanyisi ni kwedo jo kansa kanyo wa share our story, wayuak kamoro achiel, iwinjo wadu, inyise ni koro ma watim kama to kata ka an ok anyalo nyisi ni an gi jatuo ni NHIF. Wayudo ji kidogo ende wadwaro ji mondo support tiyudo ukanye nikech ang'eni samoro nitiere okinyi makawuono jogo eko mathoth mabende deher mar mondo omigi jip e support group nikech samoro kan gi kansa mar nyodo in gi kansa mar nyodo gima kadhe en bende gimikadhe. Nyalo yudo kanye nikech ang'eni nitiere support groups mopogore. As for now abo chiwo namba na to wantiere gi Facebook page oluongore ni Jidhamini Dada. Okay, poko bedo active ahinya nikech sometime bende wapoteza ji. Ok ni wapoteza gi samuro inatuweka down inen. Koro inamaliza hiyo motisha but abo chiwo namba na mar simu to sana or message nikech samora dicho kabineno simbi okabimako ora message kaponi nitiere gi wach moro wabiro wuoyo to ubo neno ni wakonyore nade. To chutho joma bo nyalo bire wuok tare 28th biuru utimnu free screening
usupport wa bende. Arwako wenu. Erokamano ahinya. To gima mako dhoga mana kaka Sharon onga, wadak e piny mantiere gi lony manyasani ma akwede, stigma, aparo ni gin weche manego bed ni oserumo kata mana e gwenge magwa, society magwa, kata mana odiochieng' ma kawuono. Nikech king'iyo stigma, akwede gin gigo eko mabe nyalo thiro ng'ato. Bed ng'at man gi tuo mar kansa kata mana tuoche mamoko. Ang'e ni Carolyne Apondi kaka jalony e weche mag thieth ahinya ahinya kotenore kod rito tuo mar kansa. Ang'e nitiere stigma, myths and misconceptions mang'eny ni winjo kanyo Karos nowacho matelo ni samoro jomoko naneno nokuong'e. Myths and misconceptions mago mag kansa ma samoro kaka jalony isebedo kiwinjo gin kaka mage. Wapuonjo puonja jopiny okinyi ma kawuono. Koro myths mantiere inya yudo kaka giwacho ni koyudi gi kansa ni en a death sentence, obed kansa mora mora. Koro koyudi gi tuo mar kansa ok en a death sentence, nikech kaka wawacho koyud tuo ni ka en chon tinyalo thiedhe. To ka aimwa sana sana en ni mondo wayud tuo ni kapok ochako nyiso ranyisi mora mora. To be gima ber be gi cervical cancer en ni nitie vaccine ma watemo mondo wa eradicate tuo ni kabisa kabisa. Koro mago be myths mantiere to ma ok en adieri. Asto moro wati ng'ato nyalo paro ni kapo ni ibedo kiseyudo vaccine mar kansa no, mar cervical cancer, ni koro kansa no ok nyal maki, nya wuotha kaka idwaro. Mano ok adier. Koro watemo imbe kata kisebedo vaccinated, item kabisa mondo kikibed nitiere nikech tuo mar kansa ni ikele nitie gik ma increase yani risk factors manya miyo ng'ato yudo gik ma kotimore to increase chance ni mar yudo cervical cancer no. Koro kik bed ni ka isebedo vaccinated ni koro inya bedo gi multiple sexual partners. Mano koro myths moko ma kapo ni ng'ato ose bedo vaccinated ni koro wuotha kaka odwaro. Pana mano ok ber. Asto nitie myths moko ni kapo ni cervical cancer en mana kuom jok mamine kende, yani ohusu jok mamine. Wadwa ni be jok machuo winji nikech kaluwore gi kaka tuo ni obiro through the highest percentage obiro en sexually transmitted. Koro obiro kapo ni gi jaodi be embo nego bed ni owinjo wachni mondo owuoth modimbore. Aparo ni mano ni kare nikech wuotho modimbore no, nikech ka nisebedo gi johera mathoth, ng'ato kendo chak biro to nindo kodi, mano nyalo kelo ni kata mana tuo mar kansa. Bende mar od nyodo. Mano mar od nyodo, mano mar cervical cancer. Koro miyo kata mana chuo mine, koro nyaka bed ni waritre yo makara. Ahinya nyaka intiere Kenya, ibed ni intiere gi jahera achiel, nikech bedo gi johera mang'eny inyalo kelo ni kata mana nyawadu tuo mar kansa mar nyodo. Donge? Nikech obedo nikech 7 out of 10 cases of cervical cancer bido cost the common cause en HPV virus. Koro to virus ni olandore kuom kiwuotho maber. Koro kapo ni nitie ng'ama ni kode, kiwuotho gi ng'ato mani kode, koro inyalo yudo. Koro mawacho ni wadwa ni bed kidimbori, bedo gi faithful partner, to kikibed gi multiple sexual partners mago be nyalo increase risk ni mar yudo tuo no. Gino marani nyakwar mga jwango yude yo makare. To wach machielo mabende kene myths kata mana misconception mabende ji wacho, jomoko bende wacho ni samoro wan kaka joma mine ng'eni watiyo go kod yedhe mag komo nyuol. Yedhe mag komo nyuol ang'eni magi bende gin penjo mathoth mabende samoro ujawinjo kaka jolony. Yedhe mag komo nyuol gi kansa nitie moko be manyalo increase chances minyalo yudo godo tuo no bende. Kapo ka kelo kod mana rose TWAK bende Carolyne akwal loso kotenore kod HPV vaccine. Nang'o mene joma chuo bende nyaka bed ni kawo vaccine makama, nikech naneno ka HPV vaccine ahinya ne rowere e kinde higa 11 gi 12 ma gibedo advocated mar mondo mi gikaw vaccine makamano. Jomoko bende nika gito ni vaccine makama kakao be nyalo kelo na tuoche mamoko, nyalo na kelo tuo mar kansa. Kiyudo HPV vaccine onge tuo monyalo kelo ni. Ogeng'o mondo kik yud tuo mar kansa ni. Koro watemo kabisa, wajiwo nyaka jwa machuo kata gi nyithindo manyiri mantie age bracket ma wacho no kabisa mondo mi yud tuo ni, nikech our main aim wadwa ni watiek tuo ni kabisa kanyalore. Makoro kinyi makawuono kapo nono nitiere miyo mawinjo wuoro mawinjo mantiere gi nyathi mantiere e bwo higa 12, ber mar mondo mi vaccine mano mar
HPV mar mondo mi oked godo gi tuo mar kansa kadhi mbele. Buo higa mar 14. Buo higa 14. Yes. Onge madhara kata mana chiedh nade moro amora mokelo. Onge. Aya, geno marwa ni nyiko Ramogi jong winjo puonj makamano. Rose ang'eni isekedo gi tuo mar kansa, sani in cancer free. Wagone Ruoth Nyasaye erokamano chakre higa mar 2019. Kini pod idhi gi piem nikech bende samoro ka ng'ato wacho ni en cancer free. Waseneno ga cases mamoko ma ineno ka kansa chak duogo kendo. Akini nitie tests ma ida pimo kinde ka kinde koso? Nyaka idhi e test nikech once noseyudi ni in gi kansa, recurrence nyalo bete. Koro samoro tegemea ni daktari ni oneno ni in nade. Kaka an sani adhi dichiel e higa. Nitie samoro nyalo dhi one ka gimoro ok ber. To nyalo medi kata kemo kata radio. Kata ka en kemo ariyo radio. Koro ma en ngima mibo bete. Koro kik linga ni in noseyudi gi kansa, othiedhi in cancer free, koro kidog e pim, nyaka idogi. Bende kopogre gi pim bende ang'eni ritruok bende nyaka iritre nikech ni kanyo kata mana ka jalony Carolyne Apondi bende wacho ni ritruok bende nyaka waritre mar kedo kod tuoche mago mag kansa mar nyodo donge. Ritruok nyaka waritre, especially joma mine. Nyaka waritre. Once noseyudi gi kansa mar dhod nyodo, wuotho achach ok ber. Erokamano ahinya. Wach machielo ma bende ok wanyal koso losi Rose en kaluwore kod treatment kata mana thieth mari mano mar kansa mano mar nyodo nikech mari noyud ka en stage 1B manyiso ni pod en early stages. Akeni gin thieth mane ma bende nochiw ni manyaka sani chango nikech samoro nitiere ng'at ma samoro ko oyud gi kansa stage 1 nikech ang'eni nitie thieth mopogore opogore michiwo ne stage 1, stage 2, 3 kadhi mbele. Okay, ano timna operation, mana kama no yudeno, otimna operation, ogol kae otimna radio, gi chemotherapy, gi brachytherapy. Magi thieth mana timo. And then bang 2019-2020 kae, be nadhi ong'iya to yud ka nitie nodwa mako kamoro keich, to miya kendo kemo 4 gi radio moko. Kendo kadoko pimo yuda ni an kare. Erokamano ahinya. Bende ang'eni nitiere kata mana lakteche mag bungu, mago mag yien, ma bende samoro nyiso ga ji ni inyalo thiedhgi gi iwacho ni yiend bungu. Ang'eni Carolyne Apondi in jalony e weche mag thieth mano manyasani. Akeni diwach nang'o nikech ang'eno kiny ma kawuono nitiere lakteche mamoko mago mag bungu, mago iwacho ni miti shamba. Ma samoro nyiso ng'ato ni madh ma ibro chango to giwe weche mag kemo gi radio. Akeni mano diwach nang'o kaka jalony e weche mag thieth mano mar rito kansa, jotuo mag kansa. Koro da nyiso oganda weche mag thieth mag yedhe nyaluogo kaluwore gi kaka aseneno mag nyaluogo ok ang'e tiende maber. Mwang'eyo en wach ma koro wathiedho sani nikech nyaluogo onge scientific research mosetim manyalo support thiethno ma iwach ni ng'ato osechango kama nikech jotuo kaka mwasethiedho waseyudo nitie survivors mang'eny to be gidhi mbele gi thieth. Koro danyis ji ni mondo giwe kar yedhe nyaluo giwe tiyo gi yedhe mag nyaluo gi yedhe mag nyaluo especially sama wadhi mbele gi thieth nikech kichak iriwo mano gi mae to onge kaka inyalo konyi nikech be wakia side effects mag yedhego to onge research mosetim kuom yedhego. Aparo ni mano jip makare to gin kaka thieth mage ma bende uno uchiwo nikech ang'eni kansa nitiere stages mopogore opogore chutho kolose kansa mar cervical kata mano mar nyodo. Koro thieth mar cervical cancer no nitie thieth mopogore opogore, nitie operation. Koyude ke nitiere stages mokwongo kaka Rose nowacho, ichako gi operation mane ma wakwongo godo. Asto nitie thieth kaka radiotherapy, nitie chemotherapy, nitie brachytherapy. Koro luwore gi stage ma entie asto gi kaka be daktari ong'i kako neno gi thieth monego yudi. Lakini mago thieth mantiere. Nikitano ka otimoro ka Irene Achibes to somo wacho ne nga gimalit sana ka ng'ato oyudi gi tuo
mano mar kansa emomiyo ni ji samoro oluor mano mar dhi pimo mano tuoche mag kansa. Akeni kaka Carolyne Apondi diwach nang'o nikech ang'eni un kaka jolony e weche mag kaka clinical oncologist ang'eni bed un johocho nikech ka nisepimo ng'ato oyude gi kansa dong' nyaka hogi e yo makare. Koro nikech thoth ote mabe aneno kaendi en ni waluor dhi pimo kayude tang'o mabiro bedo katima. Penjo mapani nyaka warom ga jong' nego bed ni penjore ni kabedo godo modhi e stage mamoro kata mana mo develop ang'o mabotimore donge ang'o madiwache. Koro danyis ji mondo giwe bedo gi luor. Ok yot kinyisi ni in gi tuo ma kansa kaluwore gi kaka ji wache oko kanyo. Koro wadwani ji obi chon. Koro kapo ni oyudigo mano bed gima koro ber mondo yude chon nikech nyiso ni ionge ranyisi moro amora idhi mana osiptal odhi ong'i oyud ka tuo no nitie kata wati ochako bedo. Koro samoro kopimi inyalo yud ni kata pok obedo tuo no lakini nitie ranyisi moko nikech tuo ni kawo higa mondo mi develop e del ng'ato. Koro inyalo yude kapok obedo kansa. Koro inyalo thiedhe chon mondo kik o develop obed kansa. To kapo ni wayude ken kansa ti thiedhe chon nikech be pok ibedo gi ranyisi moro amora ma mano inyalo thiedh inyalo yude ma thiedhe chon. To be kik uluor nikech sani nitiere screenings mang'eny madhi mbele kaka sani en January men Cancer Awareness Month. Nitie screenings mang'eny ma sani be itimo free cervical screenings ma kaka Rose bo wacho gin gi magidhi timo. Wambe wantiere godo Texas Cancer Center wantie gimoro ma wadhi timo 29th lakini odhi bedo Taita Taveta manono. Koro kik ubed gi luoro beber ka koyudi kionge ranyisi moro amora nikech mano en chon tinya yude stage ma pok obedo kansa kata ken early cancer tithiedhe to rumo. Nikech ka nyalo penjo ang'ene ma ok en duoko ma bende nyalo mana bedo ni duoko ni nang'o meni kata mana screenings mag tuoche mag tama kaka kansa gene itimo mana gi pesa nikech bende itoche ni skram na timo negi screening makamago bende ang'eni nengo gi jabedo mamalo koso donge nengo gi ni malo lakini nitie kaka sani January en free timogi kata nitie county hospitals mitimogi free nyaka faith based hospitals kata private hospitals. Koro ber ka gidhi sani gikaw advantage mar Cancer Awareness Month no mondo timnegi but nitie range kaka county hospitals faith based be itimo free of them. Ero kama na inya kapok watiko kana chenro makama nikech anno ka dakika dong 2 mar mondo mi orom saa 2 mar okinyi. Asoma na moko kuom ote mabende nitiere moko kuom ote mabende jopiny penjo kanyo. Bridget Natasha iwacho neno chenro achiel kachiel kintiere county mano Mabusia penjo en nang'o. Sharon Ondengi iwacho ni piny yane ramaga chon kana dhi hospital to no pim H pylori hapa ni mano mar H pylori hapa ni H pylori en mano motendre kod mag ichgi lakini be okoyudi gimoro amora koro kendo nochako rama kana setieko periods ga apenjo ni atim nang'o ang'eni mano Carolyne Apondi biro bedo ka duoki geno mara ni winjo penjo makamane yo makare. Molvin Sai iwacho ni screening mar kansa mar dhod mfuko kata nyodo itimo nono e suptende mag piny owacho ne mine te mantiere alwora mar Kwabwai Ward Obigot Kojowi Health Center watimo pim nono chakre chon. Ero kama na inya kuom ote makamano ote maber ahinya. Weekly Fogutu iwacho ni nitiere gi komba kae iwinjo wa mos kendo mos na wendo welo ma wantiere godo imor gi puonjgo. Ero kama na inya chaka kodi mana mapiyo Carolyne kapok akiloro TWAK nitiere ng'at mowacho ni nitiere gi H pylori nikech H pylori tang'eni en ga moro mamako ich ulcers kama nyalo mana kinyalo duoko penjo ne mapiyo. Koro to H pylori en affect the specifically stomach oken tuo mar od nyodo. Koro mano thiethne en opogore to ken cancer lakini ka piny irami ndalo makisetieko periods to ineno ka pod piny irami mano nego beni idhi hospital mantie machiegni mondo inyalo timni nitie test minyalo timni okochuno ni onyalo bedo cancer but onego ng'i be ka cancer nyalo bedo achiel kuom gi to nitie tuoche moko be mipimi ting'iyo kaponi onyalo bedo ni en tuo mane mondo mi okonyi. Ero kama na inya jip makare. Koro Rose Adero kaka TWAK nikech anno ka thuolo mano miwa koro dhi karumo hanno ka nyadende jalieta ikore mar kelo no chenro mar tedo gi chiemo. Ote mari mogik ne jogo eko maneno obed nyiri mine chuo
wuone maneno okinyi maka wuono kaluwore kod kedo gi kansa mano mar nyodo diwach nango nikech ang'e ni kansa mar nyodo kata bed ni en mar mine to kaka society nego bed ni wanywako mar kedo kode. Ilosan na bedo kutende gi support group ma untiere godo tipar negi gima bedo boro bedo kutimo Mama Lucy chieng' tarik 28 mano jumani. Okay, mokwongo gima nyalo wacho ne mine ka in gi nyathi ma pok okalo higni 14 tere oyude nini vaccine mar HPV. Kuom jomosekalo kanyo temuru odhi otimnu pap smear kata dichiel e higa nikech koyude early stage ibo chango. To kapo ni nitie ng'ata obed watni obed jirandi to yude gi tuo temi supporte nikech jani mar kansa ok yot. About my support group na eni jidhamini dada kaka nawacho we base in Embakasi West to wadhi bedo gi walk tarik 28th wabo chake Mama Lucy wapatna gi Mama Lucy to bo bedo free screening temi bi ichop kanyo to kok inyal chopo inyalo manya e namba mar simu nikech at least wanyalo ng'eyo kuonde mi itime kata free screening. Bang'e be kata kapono yudigo wabiro wuotho kamoro achiel koko yudigo wabiro goyo ne Nyasaye erokamano. Koro arwako wainya e walk we need your support. Jo kanyo mana kiwacho ni namba ni ibro yudi kama to kichiwne gi namba ni chano kama kuko ngi bendo stako penjo ni support group ro wadonje nade. Support group no ubo yuda e Facebook en jidhamini dada utatupata Facebook. Namba nama simu en 07 16 80 75 34. Temi your message nikech samoro simu adicho kamaki to wiye will gocho. Bed motegno Nyasaye nitiere kata ko yudigo ibiro chango. Erokamano inyaro Adero ambe nogore kuma ko kaka TV mar Ramogi nikech ratego wacho jo maratego bende mabiro to nyiso siganda ge mar mondo mi opuonj jopiny an benda kwani hawi makare kaka iwacho ni cancer warrior donge. Yes. Erokamano inya Carolyne Apondi kwa tieko wachni kaka jalony de bedang. Da med nyiso oganda kik giluor dhie screenings. Koro early detection ber. Kik girit ranyisi eka gidhi osiptal. Cervical cancer screening dwani itimo higa ka higa. Kaponi higa ka higa ber kidhi mondo timni screening. Mondo yude chon kapono yude chon kapok olokore obedo kansa inyalo thiedhe kata ko yude ken kansa ken chon tinyalo thiedhe morum. Ato da nyisgi mondo jok mantiere buo higni 14 nyaka 10 mondo migi vaccine kech wadwani wa eradicate tuoni kabisa orum kabisa. Hasto koro kaka January en screening awareness month mar cervical cancer wan wawuotho ga kuonde mang'eny kwatimo cervical screening. Koro wang'ni 29th as Texas Cancer Center watimo screening Taita Taveta on 29th. Koro dwa her mondo jok manyalo chopo kanyo ochop mapiyo. Bedwa her nyiso oganda ni be gi tem mondo gibed gi cards mag NHIF jok madhi mbele gi thieth nikech be NHIF no konyo ji mang'eny kabisa e wach ka thieth. Aparo ni mado gin ote makare beda asto be wa wuoth modimbore kabisa. Aparo ni mano jep makare kwa wuotho modimbore ne to koro ni nyiri mon kanyakla kod wuone gi chuo gibed gi kain gi jaodino bed gi jaodi yani one faithful partner kiki bed ki iwuotho gi jok mang'eny ainya jo mose donje keny kata mna jok ma poko donje keny donge bende ber kata mna kon kata mna kwari wore weche mag hera nikech magi bende mose idre ni gin risk factors makelo cervical cancer. Nakoronga juanga geno mara ni winjo puonj makamano e yo makare. Carolyne Apondi mena guni erokamano ahinya. Ng'eni mondo samoro nyalo bedo matek to mondo ubiro mar mondo mi ugolo doke it japiny. Japiny mana winjo okiny makawuono geno mara ni ibro bedo kikaw puonj makamagi. To iketo gi kit ngimani. Po nono ne johera magi bende nyisogi nikech wacho ni kaya wan yudo information kata mna puonj odiochieng' makawuono. Kik bed mana ni in mekane kendi. Kinyalo tero ne inyalo nyiso nyithindi kuom ranyisi kaka Carolyne na wacho ni nyithindo mantiere buo higni 14 obed ng'ama nyako kata mna ng'ama wuoyi nego bed ni miyo HPV vaccine mano mar kedo gi kansa mano mar nyodo. Kwa kamano dakika na beach tok sario mar okinyi geno mara ni sirikande mag gwenge mopogore opogore kata mna groups mopogore opogore mag support
mabiro bedo koda free screening. Umbe unyiso kaka TV mar Ramogi mar mondo mi wanyis jopiny ulanduru mar mondo mi jopiny owuogi ponono ni ng'e kuma screening manono itime. Donge ket kata ne mbui mari mar mondo mi japiny one to nyis japiny machielo. Wacho ni tell a friend to tell a friend mar mondo mi wawuog oko mar kedo kod kansa mano mar nyodo. Koka mano gi kanyo makelwe giko mar twak makama mana tai e chenro ni nyinga Sharon Ong'aw mabiro en tedo gi chiemo. Ing'eni chieng' tich adek Jaelieta japangonwa tedo gi chiemo. Kawuono ikore mar tedonwa achiel ka achiel. We warita nani en kit tet mane mobiro bedo kotedonwa okinyi ma kawuono bang' thuolo manok. Kik idhi mabor. Thank you. Golo mar rumba siko kinde duto.